bende ni piny Kenya otegno mane gima wachore ground bende geni ang' oyud wach mogik waduto kama ntiere kar ka dakika dong' achiel wati kode maber Odhiambo ke anadwa na wuo raka second moro 30 kawacho niya wakili awinjo kowacho ineno affordable houses matin sana bed sitting Ruiru is 800,000 to 4.5 million ok ni miyo ji ot iuso ne ji ot e lop jopiny to kadwa na wacho adwa mang'eny wachno nikech time thin adwa na tem wacho ni e wach mar chiemo en up and down icheso kodwa kaka koro wach Gachagua wacha ndani odonjo koro iketo nu mogo mabet odog piny matin mafuta matin kabisa mondo koro unene sirikal tiyo maber to ka giseloso margi kucho gimoro dhi en siasa ma William timo gi jo UDA but an ka koro atieko ta temo wacho ni Kenya ok ni kama ber omiyo joluo ma politicians owe support William Ruto gi sirikal mare. Erokamano Odhiambo Ken. Akwayogi kabisa. Erokamano. Yeah. Mane ma adwa chwari mo bende wakili. Gima mora en ni Kennedy oyie ni bech chiemo dok piny, bech mafuta dok piny, okay? Because these are facts mo Kenya riambo. King'iyo Kenya Power, Kenya Airways, gi KenGen mosebedo ka make ga losses, wang'e ni make profit. King'iyo bech mogo odok piny to less than 100. King'iyo bech sukari odok piny to 120. King'iyo bech mar cooking gas be odok piny. King'iyo bech mar cooking oil mar